Kapod wantiere weche mtenore kod pio ula Uganda modak e alwora mar Yawo ma 7 Forks Dam omemilo menyo daro dhi kuonde moting'ore gi malo mar kwepo masira mar ula masani kelo gi koth mapek machwe alwora mar God Kenya mabende osemiyo yawo no opong'. Yawo ma Kiambere nyose pong' kendo ma olak oko ka koro mano kelo luoro ni ji mine alwora mar yawo no ok ni kama kare. Jagoro mogiyore migawo mar teko Alex Wachira wacho ni pong' mar dag pi nyalo hinyo gwenge ma oluoro aora Tana nyaka Garissa. We allow speeding on Masinga is okay because we have Kamburu downstream that will hold a little bit. We have Kindaruma, we have Gitaro. And then now we have the last standing goalkeeper who is at the moment who is Kiambere. And when now speeding started in Kiambere, then we have to issue a second alert because Kengen had already issued original alert. Now we have to raise the alarm warning. We have to ring the bells and tell the people downstream that now the goalkeeper is no longer holding the water and the water now is moving south. Garissa communities and the communities in Tana River, we are asking you, please stay away from the riverbank, move to higher grounds so that even as the water spills down and goes all the way to the Indian Ocean, you are not affected. Nyithindo ne yudo thuolo mar golo pachgi kotenore kod budget ma pacho ka